en mana nyasi mano yuoro kod jotelo giduto mana kaka welo mamoko koro kogweli tinyalo mana chopo ang'enya wadwa Joma oikore e kaunti ma Migori ang'u yiena mondo mi wadhi e kaunti ma Migori ka waduogo to wadhi nyime kod twak mana kama wantiere sani jopiny ma en chenro wagoyo mbaka ni nikech un ka wantiere ka winjo mana jolony matin ka to wakiera ok wadhi e studio ma oko mondo winja ne jopiny ni giwacho nade Joma arwaki chenro kinyi ma kawuono ka intiere e kaunti ma Migori mondo mi kono ane achiel kachiel ni sani jopiny wacho nade kotene kod twak makoro bende idhi bagi aredo chieng' makiny mano ka gintiere kacha buore Nairobi mana kama wantiere ka e karomono mano mar Bomas Joma machiegni twak Erokamano Cleophas Sawinyi makare kuwuok e kaunti ma Migori. Adieri nyaka sani wach mar twak e kind Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio. En wacho bende nyaka sani koro chal gima bende oganda osemiyo pek. Okinyi ma kawuono ni antie kamoro ma bende ose oboke. Ka bende thoro maduong' kata mbaka maduong' bende oganda ne go kanyo. En ka otende kod twak machal kod mae. Nitie joma neno ni twak ni nyalo kelo lemo to komachielo bende moko neno ni twak ni ok nyal kelo lemo. Ka bende okinyi ma kawuono antie kod moko oganda e kaunti wadno winjo gin owuon. Pachgi en mane ka otende kod twak bende nyaka sani koro chomo Bomas. Mia thuolo mondo koro winj pachi to chalo nade ka otende kod twak ni be gintie kod geno koso en mana twak obede gini ni koro biro mana mbemore piny kaka macho manotis kaka bipartisan bende ni ombemore piny achiel kachiel ni mondo koro akunga chak na gi nyingi ti ikona ni sama wuoye ni twak e kind Azimio kaachiel kod jo Kenya Kwanza ochomo Bomas kama koro gidhi twake in kaka japiny ineno nade Erokamano nyinga en Sulman Songa anyalo wuoye wach twak matimore madhi timore sani e Bomas an ka wuoyo kama kaka japiny kendo en gima lit ne chunya kabisa nikech kang'iyo kaka Kenya chalo ok anyalo wacho ni twak madhi twak sani ni geno nitie an kama aseol ni geno onge nikech ka wang'iyo kaka ker marwa wuoyo ka wacho ni ombulea okelo ni mondo mi jopiny mondo mi opur cham mondo mi giyud kaka ginyalo konyore godo ma en mana gima samoro itugo gi pachwa kaka wa jopiny to sama nwago kura kwa ng'eyo ni geno wan godo akwayo twak madhi timore sani ne jotendwa madhi twak sani kaber to giketnwa gimo manyalo bedo tim nikech mondo mi wanainji obed gi konyruok e piny ma wantiere nikech kata wan kama ko wang'iyo gi kaka wachalo gi maisawa ok wawinj maber e kaunti ma Migori ka wane matek moloyo nikech kata ko wang'iyo kata gik mwapuro cham mwapuro mbolea no biro ni mondo mi okelwa mondo mi wakonyre godo mbolea ni en ochalo mana acid owang'o mana cham ok amor gi wachni kabisa koro mi akwayo ni geno to onge kata ka ng'iyo wachni geno onge twak madhi timore koro akwayo ni kaber to gikete geta maber manyalo konyo Kenya nikech geno twa onge go ma en tugo gi jopiny ka we yien ni wacho ni geno onge to jogo oseyie mar dhi e twak ere kaka geno ni onge to ka gidwa chako twak anyalo wacho kamano nikech gimia awacho kamano nitie ge twak manobedo ga mokwongo mane jogi obedo e mesa piny to kane giwuoyo ne waketo geno wani gini dhi kelo lemo to nikech twagni ne ok odhi makare mae momiyo abedo gi yomyom kata gi adiera oketo maonge nikech onge kaka dang' wawacho jogi dhi bedo piny ni dhi twak to kata macha ne gibedo piny ma gitwak to olemo ne onge koro mae mamiyo kelo mar wacho ni kare kata ma itugo kodwa jopiny wan wanainji Erokamano wakaw pach ng'ama chielo adwani ng'ama chielo ochori machiegni adwani chak ne gi nyingi twak ochomo Bomas geno be nitie in kaka japiny be neno lemo moro ka sama koro jotelo gidhi romo kweth ariyo gidhi romo gi nyinga iluonga ni Okos Elijah an jadak mar Migori ka ago jope ward twak madhi bedo Bomas of Kenya ni ka ng'iye matut adieri onge geno moro amora ma dhi wuoke nikech kaneno tim mar Kenya Kwanza kotelnegi gi Kimani Chungwa joka osebiro ka gin gi formed opinion mosemigi ka giwacho ni gin gi chikegi ama mpangilio gi magidwaro ni ka jo Azimio okoluwo to twak ok dhi bedo to upande marwa bende kaka jo Azimio wabe wan gi wechewa ma wadwaro kaka high cost of living ma jo Kenya Kwanza ok dwa winjo koro ananeno ni twak ni ok dhi bedo kata matin nikech kan Kimani Chungwa nyowacho ni giyie kata timo gini e tie yien onge chai onge gimoro amora matin ni gini ok gin gi luor moro amora kwa hivyo anakwayo Raila Amolo Odinga ni it is high time owe wadhi e ndara koka mano to gibed gi Ruto nikech Ruto e president to mane okaw pala to Raila to is the people's president kora kwayo ni the two presidents to meet sit down mondo gi come to conclusion lakini twak moro amora to onge mara ariyo aneno ka president marwa ni amechanganyikiwa nikech nyaka nyoro kanyo ene kaunti Manyeri nyaneno ka pod odhi gi mbele gi weche mag tume panga
owacho maber ni gidhi ng'iyo gin gajira ma gidwa keto youth mondo oyud tije. To nyocha gi pass the financial bill ne giwacho maber ni people from university youth dhi yudo tich. Koro kwang'e ni to tich mane ma youth dhi yudo ka already ne gise pass the financial bill masani inyo ji ni dhi ger the affordable houses. Koro kang'eyo ni to mata ajira mane makendo chako tuch godo ni idwa mi youth tich. Kwa hivyo serikali tokane mwelekeo mare mora nikech president owuon is not sober. To iwacho kanyo ne uneno dhi e ng'anyo. Buneno ng'anyo usebedo gi ng'anyo kuom ndalo mathoth. Makara jatend Azimio Raila ne twak ni ber. Twak emikieko go weche machendo. Ng'anyo ni mwacho ni aidha udhi e ng'anyo ni ben golemo. To anno ka ng'anyo ni golemo nikech ng'anyo ni samwa dhi temo mineno ka koro ikelo ga twak moko ma iluongo kagi. Ruto nigi tactics mang'eny. Samoseneno ka pressure osewe adieri ka jopiny osedhi ng'anyo ni ok en mar jo ODM, ok en mar jo Luo, ma en gima affect jo Kenya mzima. Omiyo koseneno ka pressure is too high to owuondo jopiny kendo owuondo team mar Azimio ni ji dhi twak. Koro seche ma ji osewuondo gi ji dhi twak to cool the temperature, the political temperature kose cool for like 2 or 3 weeks to gik moko change. Koro gibiro gi yo machielo. Kwa hivyo an gima wacho ni ng'anyo ni nigi matunda matut ma ka jopiny nyalo dhi ng'anyo dwe achiel mfululizo to matokeo maber dhi wuok. Ero kamano nyikum Pachi. Adwa ni chak ne gi nyingi twako chomo Bomas. Kinde mokalo no anya paro kani wacho ne jotelo gi ber ka koro twak mondo tiek midhiero gi. Gombo ni ne ochopo kare twak kit kweth ariyo gero koro losi dhi bedo. Geno nitie. An gi nyinga iluonga ni Charles Osewe, an jakom mar bunge la wananchi ma Migori kaonti. Daher mondo mi awach ni twak en gima ber, ok orach. Kech wan kaka jopiny wang'iyo ni to ere gima nyalo kelo kwe kindwa. Mokwongo nitie gima iluongo ni high cost of living, ngima ni malo. Maka jogi oponi nyalo bedo piny, magi bed piny, magi los wach nyalo bedo gima ber. Number 2, nitie gima iluongo ni constitution mar IBC. Wabede gi IBC malong'o ma kochopo chieng' yiero, to timo yiero yo makare ma ng'ama oyombono emimiyo kede. Ok ni gimoro ni kuo nitie, gik moko nitie mawuok maricho bang' election. Mar adek, wan gi discipline, party discipline. Ok wadwar ni jo party machalo kama ng'ato dhi to kawogi to ng'iewo wabunge, kaso dhi obedo gi parliament, ne en gi target mar loko mag chike moko. Ne wadwaro ni twag ni kobet, wan wa support twak. Ana wuona support twak, to adwaro ni Ruto obed piny gi Raila Amolo Odinga. Gik moko mwaneno ma pod ikelo ni dhi kia Bomas, pod ioro barupe, waneno ka tugo moro nitie ka. Mae gima nyaka wawachi ne Ramogi nikech gima timore, wan kaka oganda wasabedo piny kendo wasabedo gi ng'anyo. To waneno ka sa kwa dhi ng'anyo kwa time ndalo mokari adek, to waneno ka jo Kenya Kwisha ka wuok oko, gidhi to gichalo joma retreat, giwacho ni wanyalo bedo piny. Ma gima osetimre koro mana diriyo. To wawacho ni koponi ma ok nyalre, wamiyo gi chance mondo mi gidhi gibed piny nikech Kalonzo Musyoka en ng'ama nigi paro maler. Osabedo nyaka vice president mar Kenya. Koro koponi en motelo ni gini, to dhi hotel ne to gibed piny gi chungwa. Ochungwa we ba wache gima kelo problem nikech nyiso maber ni discipline onge. Wadwaro ni mondo maka gibero piny to gibed piny bono gitwagi. To ka tek nok nyalre, to wan mana kaka jatend wa Raila Amolo Odinga nosawacho ni omiyo gi dwe achiel ma kok nyalre to wadok e ng'anyo. Wan mano kumwa chunge. Waonge gi otherwise. Katieko kodi nitie kweth ariyo Kenya Kwanza, nitie jok mosechor mbele madhi tele twak gi. Sami wacho ni twag ni udwa ni Raila time gi Ruto. Ngiso ni kweth moket gi emneno kok gin joma oikore koso shida ni kanye. Ewinjo Ramogi, adira matang' wawachi, ng'ato ok nyalo wacho ni oketo price mar mbolea piny, to at the same time iyudo ka price mar fuel mar mafuta pod ni malo. Ma ng'ama wuondowa. Sani king'iyo kata mana bech sukari, ng'iyo bech mogo en malo. To ng'ato koni ni maisha odok piny. Ne waneno ni kaber. Last time kane handshake notimre kind Uhuru gi Raila Amolo Odinga. Ka ma ok nyalre, to Ruto gi Raila obed piny, gin ji ariyo. The protagonist and the antagonist. Gibed piny, bono mi giwach gilos Kenya, nekech gin ewi Kenya. Kech kata wan sani wan pod wang'eyo ni president moro pod en Raila Amolo Odinga. Koro gima wacho nyaka watim wan kaka jobunge la wananchi ma Migori, gi jo Migori duto te, gi jo Kenya duto te. Koro twak to nyaka dhi mbele, to kodhi mbele gi discipline, ok wadwa joma ba weche. Kech kata wan jo Azimio, wan mana gi pesa ma pod wanyalo ng'iyo go mana chae, wanyalo chamo go lunch gik mineno gi wacho go. Ok ni wakosogi. To kwa sa twak odhi mbele yor discipline. Ero kamano kuom Pach wakaw Pach ng'amogik kwa dhi machuok, chak na gi nyingi begeno nitie kama koro toko chom Bomas. Okay, an Kennedy Ongaga, an speaker bunge la wananchi Migori.
mokwongo twak wayie mondo dhi mbele, to mak mana ni the only person ma manyo kwe ne Kenya ka by among the two parties en Raila Amolo Odinga. The other opponent anano ka gigo korgi. Mokwongo President Ruto is not sober gi team nete. Koro wachalo jok moko madhi tuge varanda according to me. Umiana prefer ni Raila and our leaders of Azimio ni kech wang'eyo gik ma wadwaro ne Kenya, kendo wang'eyo ni election mokalo be nwa win makata sava na ko yawe to bi wanyalo ng'eyo electro kaka notimore. Wakwayo ni kata ka gidhi mbele gi twak to ningo waket mana gige wa kite wa manie bath ndara gi pod waketa kete bath ndara Migori ka masasa wanyaduoko geyo. Koro wakwayo jowa to beda soba waweya twak odhi mbele, but ok wane any hope e twagni nikech twak mobede kind Raila gi Kibaki, both of them were sober. Kubedo kind Uhuru gi Raila, both of them were sober. Kendo waneno lemo. To mae kind Ruto ni, to Ruto en ng'ama ringa mokia kata ni is owning the seat of a presidency. Koro ok wane any hope, let them joke, but wan waketo kite wa bath yoka, kendo uneno waikore anytime kata dik 30 oromo to wanyalo duoko gi ndara, an mane geno ma wan go nikech mane kende yath ma jo Kenya Kwanza winjo. Ero kamano kuom Pach, kinyalo winjo mano Pach oganda e kaunti Migori, kendo winjo ka ng'eny gi wacho ni girwako twak. Kata kamano gineno kaka ing'iyo kweth ariyo gi nitie ma bende koro pod go agogi, ka bende ma koro miyo ok gintie kod geno moro amora. Kata kamano gombo margi maduong' en ni po ni koro twak kwin kweth ariyo ok nya chopo kare kaka gigombo. Ber mo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Raila Amolo Odinga ema koro bed piny, kendo koro twagi yo bende inyalo tigo midhierogi ma nyaka sani koro kako piny Kenya. Agoni erokamano ahinya Jo Juma kiwuok e kaunti ma Migori bage yo makare, kendo jopiny ogolo pachgi mane morwa kaka oganda mar Ramogi TV ahinya chenro ni mar mbaka oromo. Mbaka ni en mari japiny. Erokamano ahinya Jo Juma e kaunti ma Migori. Nyaka Ramogi jwangi gi thoth ahinya, kendo wacho ni kwa miyo japiny thuolo mondo miyo losi wayudo paro mopogore opogore kantiere kar ka. Wadong' gi dakika 10 kende mondo atieko godo tielo ni kendo